Ema nyaka bed kacha. Mesha kod Dede, berne en mane? Mano mar kok warangre wan wawegi, to range piny Kenya. Isewacho ni en gimoro ma pok osemiyowa olemo moro ma, malong'o ahinya kama wantiere kar kae. To kata joluo matin mantiere e sirkal sani, kata geng'ogi kata miyogi ohinga ema samoro tek ne oganda luo mamoko. Ma bende nyalo bedo kata ka wacho ni ero, oluo, luo kende. Moko wacho ni luo koso ODM. Luo ni kombe ariyo. Mano kirako kacha, e kuku mar tend migepe ma pachoka kata cabinet ma pachoka. Ma en John Mbadi kod Opiyo Wandayi. Ng'omiyo kata rito magi bende tek, pod koko pod ng'eny mana e iye ka. Koso nitie mathoth ma joluo deserve to pok giyudo. Emomiyo awacho niya Cleophas, kaber to wang'ni. Nikech gima nose bende dhirowa e kona ma wasebeteno ahinya, ne en gombo mar jaluo mondo oneye telo mar Raila Amolo Odinga kaka jatend piny Kenya. Kata kamano obawa nikech tho ong'adowa gi Raila kapok ochopo kanyo. Kendo higni be koro nyo ochopo kama joluo neno ka gima koro hike dhi ka rumo. To sani mwadong' kani, gini onego koro wang'i matut nikech sa asaya mwatiyo gi duond bura mondo wa negotiate ne piny luo to wa end up ni kata mwakelo gi duond burano chako dhi ne kabinde moko ng'enygi nikech duond burano kata kaka sani ODM chama ma nigi sir maduong' ahinya e piny luo to pod kikelo gik midhi negotiate kiduond bura Kamano. to gidhi biro mamoko nyaka dhi Coast, moko nyaka dhi Masai, moko nyaka dhi piny Abandu, moko nyaka dhi e Kisii bathwa kanyo, moko bende nyaka bed kata ei Nairobi ka gi kabinde moko. To moko seche moko chwe madhi nyaka kata e pinje machalo Mount Kenya. Mano koti gi duond bura. Koti gi duond bura. Inyalo paro for example 2007 kane koko owuok kaeto winjruok obetie ma coalition government olosi. Nineno ka jakom omiyo nyaka Joe Nyaga mobedo minister nikech Joe Nyaga ne ringo kodwa kanyakla e duond bura mar Mar ODM. ODM. To wan bathe kocha to nineno ka Kibaki ka tuju marwa kende e jaluo manodong' go mane nyaka joluo ong'udho to pod ne ok omi gimoro. Nyiso ni jaluo osebedo ka en kata ka odhi ne jomoko to tek ni gini ber ne jo Kenya ber ne aber. Koro sani be nyaka wachak nyiso jotendwa obed mwaluoro Dr. Oburu Odinga kata chair mar party Mama Gladys Wanga. Wabiro supportu but kaber to nengo luo mana kaka Omuklelo osewacho luo onego yud body madhi negotiate gik moko ma, kabind maendeleo mwadwaro gi dongruok mwadwaro kaka piny luo mopogore kata gi ODM. Kech kosedhi e ODM to nyaka Oparanya yud mare e piny Luya, nyaka Joho yud mare e piny Pwani nikech wan gi governors kuno, wan gi members of parliament kuno kaka duond bura mar ODM. To kwayudo marwa kaka piny luo to wabiro mana wacho niya wan gi Eddie Kanyanga kaka jo Migori wayudo ang'o, jo Kisumo un uyudo ang'o, jo Siaya yudo ang'o. Kamano, iwacho ni ng'ama oyudo ang'o?